kinde nyalo bedo ni koro matiende ni ginenore kumoro achiel, gibede mesa achiel, ponono ne gibedo piny gi chiemo, gimetho, gigoyo nyaka mbaka. Nyalo bedo ni koro giketo tenge pogruok mar siasa margi mantiere pacho kae, kose mano nyiso nang'o? Mokwongo Sharon, en ni Jakom Raila Odinga ne onge gi gwandruok gi President Ruto. Jakom ne nigi jakom gi jolupne, mang'eny ne gin jo Kenya machiegni 50%. Ne owacho ni ok oyiere gi duoko mar yiero. Duoko mar yiero ne ilando gi IBC, kaito gi Supreme Court. Koro gima timore en ni institutions go emane ok omor gi tich mane gitimo. Bang'e mar ariyo en ni seche ma piny opogore diere, ker nigi joma luwe, jakom nigi joma luwe, nyaka winjruok bede kata nyaka bed ni ng'ato ka ng'ato dwaro ni joga maluwa kata jopiny mogeno kuoma bende winjo maber kata dhi yudo nafas e sirikal molosi kata be piny dhi tiyo negi, be ushuru gi dhi tiyo negi. Koro gima dawach maduong' en ni lwenje wa magoyo mapile mag siasa, joma do bede kombe mopogore opogore, mago gik madhi nyime nyaka chieng' ne ng'ato yudgi. To gima duong' kendo mabeda dawachi en ni king'iyo yiero mar piny Kenya, ilaro komachiel mar ker kendo duong' moingo gimoro amora. To wiwa wil gi nafas mopogore opogore ma samoro yudore, kaka kawuono wawacho wach mar jakom mar AU Commission. Tiende ni ka jakom ok oyudo nafas mar bedo ker mar piny Kenya, pod nitiere nafas e Afrika mangima, e piny mangima mag tije monyalo tiyo. Achiel kuom tijego en bedo jakom mar AU Commission. Mondo bede AU Commission, nyaka bed nominated gi pinye moaye ma en piny Kenya. Matiende ni jatend piny Kenya nyaka puodhe kata nyaka sire lwedo. Sirikal mar Kenya nyaka sire lwedo. Nikech AU en sirikal mag pinje mag Afrika duto. Koro wanyalo bedo ni wan gi internal differences, pogruok mae waka mae piny Kenya, to mago kumonwa laro lemo mag pinje mag Afrika. To bedo ni jakom odhi bedo jakom odhi e kom mar AU Commission. Ok otieko samoro chandruok ma japiny nigo. Emomiyo ker nyaka tigi nafas ni maber, ni koseyudo goodwill mar piny Kenya, koseyudo goodwill mar opposition leader, to tiyo gi nafasno mar loso gik manye thage. Ka bed ni ne ntiere bill moro motero e parliament moneno kanyalo kelo lokruok e piny Kenya ma ok dhi kalo, ma en thuolo mare mondo koro tigi nafasni mondo kal chike manyalo konyo piny Kenya, to mana chike mabeyo makelo yot kendo nafu kuom japiny. To mogik en ni chandruogewa, dhierwa pod ok orumo, gik mogombo notimre pile pile kaka development, gero ndeche, keto stima, keyo stima e kor gwenge, keto pi e kor gwenge, mago gik ma nyaka wadhigo mbele kata bed mana ni ntiere kwe kata piny tek. Iwacho kanyo makare ahinya, to wang'e ni kinde ma magi duto timore e kinde ma koro jatend duond riwruok mar siasa mar Azimio Raila Odinga olap dhoge ndonga ne bedo jakom mano mar riwruok mag pinje mag Afrika kata Africa Union Commission, mano jakom margi. Nyaka sani koro siasa ma pacho kae ahinya to mano siasa makaluo penjo osebedo ka penjore ni biro dong' e lwet ng'a.